Ramogi TV. Moko kuom jood bura mag ODM wuok chung' mosuo kod paro mar zoning e gwenge ma ODM nie kod mbii mar siasa ka giwacho ni en ataro mar demokrasia kachiel gi thuolo mar duond buche mathoth. Jood bura go wacho ni ODM en duond bura maduong' ma ok onego bed ni oluor piem kod duond buche mamoko. Chris Owino nigi ler mar wachni. Apaka mag siasa dhi nyime kod pimo riwruok mar duond bura mar ODM dweche abich bang' tho mar ogai margi machon Raila Amolo Odinga. Auka masani yiengo duond bura mar joka machungwa en paro mar tamo UDA chungo jogi e laro kombe mag siasa e gwenge makaluo e yiero maduong' mabiro. Kaluwore gi kweth motelne kod jakom ODM Gladys Wanga, mano e yo kende madhi miyo ODM bedo kod jood bura mathoth e yiero maduong' mabiro. Chung' makamano kwed kod josiasa mamoko mag ODM mawacho ni en chenro mar miyo jotelo moko otiko manyal hodia e gwenge makaluo. So I think those who are worried that want direct tickets are the one talking about zoning. I think zoning is another name for direct ticket. And if indeed you have done your work as a member of parliament and a legislator, you should not worry about competing for nomination. So my position on the issue of zoning, as a party we have fought for multi-party democracy. Our late leader was popular in this country because he stood for multi-party democracy. Jaleg kweth jood bura manok Millie Odhiambo wacho ni ODM onego ket mahino magi e tego duond burano kar ywa ng'ich e piem kod duond buche mamoko. E piny luo wawacho ni mwanda ok diend ng'ato. Omiyo ka nitie ng'ama dwa chung' kodwa wawe luor. Ng'ata madwa chung' kodwa warwako mondo bi mondo chung' kodwa. Wan gima wakwayo ni mondo wager odwa nikech riwruokwa e tekowa. Kwa gero odwa kaka ODM to kata mana joma wuok okogo onge ng'ama nyalo bedo gi chir mondo bi ochung'. An sani adwa nyisi ni kata UDA bi to nikech chama wa mar ODM en chama motegno wabo diemo mana piny. Nikech wan ODM wadiemo mana ji wadiema piny sakasa. Omiyo joma dwa chungo biya to wadiemo to. We may go back to the single party dictatorship if we are not careful. So let us embrace everybody, let political parties strengthen their bases, carry out credible nominations. Credible should be the in thing. Once credible nominations ensue, I do not think that we should harbor any fears as to meeting the opponents at the ballot. Kalore gi jotelogo, wach mar zoning dhirocho demokrasia mar duond buche mathoth ma ogai margi machon Raila Odinga ne okedone e pacho kae. Our constitution in chapter 4 on Bill of Rights, if you read article 38 of our constitution, talks about political rights which cannot be limited. So no one can be gagged. In fact, if we so do, we shall be going against our own constitution that the late former Prime Minister really fought for to achieve. Omiyo be kik wabed ni watibore kaka jotelo ni dwa chalo timore ka gima wan Raila mondo wuod Odinga. Ka waling to kwaling ni wafuo, waling nikech wadwaro ni mondo wagerre mondo wabed motegno kaka chama. Omiyo wadwaro nikech riwruokwa e tekowa. Wabo medo siro wach mar riwruokwa e tekowa. To konyorowa wambe wang'e mana kaka ji nyalo gwere. Jotelogo wacho ni yo kende madhi miyo ODM bedo kod jood bura mathoth e yiero maduong' mabiro en timo welo e kombe duto mag siasa e yo maratiro ma onge dewo wang'. Kuku mar tend ODM kata kamano pok owuok oko mar golo chung' mare makanyakla ewi wachno. Ywarok ma kinde ka kinde osebedo lemo mar okinyi kod odhiambo e duond bura mar ODM nyaka ne ogai margi machon Raila Odinga ng'iel orengo higa mokalo. Dibed ni mae tiengero ni yien maduong' kolwar to winy ke. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. E wach mar twak ewi ka bende owinjore duond bura owene kuonde ma enie